Nyakorongo jang dakikos kadapaga bich tok sa chiel mar okinyi. Kamora mora mintiere machiegni tok marwa e chenro mar piny matai nyinga Sharon Ongao. Nyakorongo jang kawuono en chien tarik 5 dwe mar 9 mano mar higa mar 2025. Dweche odong' mana matin kende. Dweche iwacho kanyo ni odong' mana matin na 2 mar mondo mwadhi e yiero ma adundo mago by elections ma bende IBC noselando ni biro bedo kitimo chien tarik 27 mano mar dwe mar 11 mano mar higane. Jumani nwaneno ka IBC bende nochiwo kalenda mago mag yiero mano ma adundo. Ibiro bedo kineno graphics e yamo kanyo Nyakorom Gajuwang mano dwaro ma bende IBC dwaro godo jochung' jolar kombe mopogore opogore. Ng'eni thuolo mag kombe gin 23 wantiere kod kar chung' od bura 6 wantiere gi kom senate 1 kanyakla kod wards madirom 17. Omiyo kiny makawuono waloso kotendre kod ikruok ne yiero ma adundo. To thor wach makama Nyakorom Gajuwang ber mana gi jolar kombe mopogore opogore. Omiyo kiny makawuono antiere kod jolar kombe 3. Wang'ene gwenge mago makaluo kar chung' od bura 2 nego bedni itimo ne yiero ma adundo. Mano kar chung' od bura mano Makasipul mam jumbe mare bende nowito ngimane kaluwore kod tho ma bende nojuke mano e county mano ma Nairobi. Inyalo paro Ng'ondo Were nochiela koda Magina. Kar chung' od bura ma Ugunja wang'ene Opiyo Wandayi en jalony mano e piny owacho mano masani henja ten migao uting weche mag teko e pachoka. Okiny makawuono yiena mar mondo miarwak engineer Fred ZB Owino ma bende en jalar kom kar chung' od bura mano ma Ugunja. Engineer amose ni misawa ka uthuolo mar moso Nyakorom Gajuwang. Amoso Nyakorom Gajuwang misawa awok Ugunja nyano Ugunja nyoro waikre kendo again armor mabiro e gine makawuono. Erokamano ahinya. Hang'eni engineer kwa dhi nyime ibiro bedo kinyiso ni ikruok mane ma untiere godo e kar chung' od bura mano ma Ugunja. Kopogore gi engineer Nyakorom Gajuwang bende antiere gi Newton Ogada ma bende en jalar kom kar chung' od bura mano ma Kasipul. Ogada amosi ni misawa. Oya. Ichiemo makare? Achiemo ber. Machiegni twak. Erokamano. Aya, intiere bende ka wantiere ka bende gi Daniel Okindo Majiwa Nyakorom Gajuwang ma bende laro kom mano mar kar chung' od bura ma Kasipul. Majiwa in bende akawo thuolo mar rwaki e TV mar Ramogi. Aparo ni meno kang' mari mokwongo donge? Erokamano ya. Machiegni. Adwoko erokamano. To yiena mondo mi adwoko erokamano maduong' ahinya kuom miya thuolo mondo abi mondo mi kawuono watwag gi jopiny mondo wanyisgi gigo monego bed ni timore mbele machiegni ka. Kokamano to erokamano. Erokamano ahinya. Engineer nowacho kanyo ni wuotho kiwuok Ugunja odiochieng' manyoro kibiro e kaunti ma Nairobi. Wacho ni untiere kod hikruok makoni kod kocha mano ne yiero madundo. Gin hikruok mage ma untiere godo? Sani wan kod jopati mopogore opogore. Party mos attract ji mang'eny en party mar ODM. Kendo ODM nosechiwo ratiro mar members nyaka chiw registration fee by Monday of next week. So it's basically this week and part of the weekend and Monday. So far I think 2 or so members have registered. Expecting probably will be 3 or 4. Wadi bet dekra jiangwen. Madi chung kod party mar ODM. Aneno kaji ma opogore timo kampeni gwen. Kendo Ugunja sani osechako muoch lakini muoch maber muoch mamuolo. Alweny mang'eny onge ji campaign kendo ji uso sera magi na oganda. Kendo wageno no nomination dhi bet maber. Tang'en bano pod wadwoyi maber ka dhi mbele. Erokamano ahinya nikech ang'eni chiwo certificates biro bedo kachako kanyo chieng' wuok tich mano mar juma mabiro. No. Iwacho ni utero certificates magu. Gima timre wa register i party joma dwa chungi ODM. Wa register by 8th mano Monday. Kwa se register to party ng'iyo joma chungo bende gin ratiro bende gin life members bende gikalo gik moko te okang' time chung. Ka party seng'imano tarik 17 party tero na IBC nyinge jok machung i party. Then IBC bet kod gigo for 7 days. 24th IBC publish nyinge jok mosekal nochung i party. Then tarik 2 dwe manyien party nyaka beno setieko issues magin go i party duto. Koro nyiso nomination mar party idhi tim kin tarik 24 kod tarik 2 dwe manyien. Erokamano ahinya. Hakeni Ogada hikruok chal nade Kasipul? Kasipul wantie maber kendo mae ne e chenro the first time ma campaign ma Kasipul timore yo mokwe ma onge ng'ama yanyo wadgi onge ng'ama dhawo gi wadgi ji oherore te kata mana
kaendi wan gokido bende wadhi chung' godo lero godo to wan friends gimodwaro en mature democracy, wadwaro transparency, wadwaro mondo kidhi tim yiero matin marwa mar ODM to bede the best ahead of all the elections mosebedo godo e party mar ODM. An kaka oganda nase register and asetwe pesana, which means ni antie race, and I'm sure ni wadhi bedo gi fair competition gi everybody mobiro mo make sure ni we strengthen our party ka waluwo chike mag IBC. So one sawa warito mana yiero. To omenda kisechwalo ng'anyalo penjore ni omenda mar chung'or bura en pesa di mochwalo ni ODM. Party wengi ni chama kubwa. En chulo pesa maber, en 250,000 na 250. Ok en party mamoko tindo. Dolaro tiko machuo ni machung. Wan chama kubwa, en kama jilaro, en kama ntiere riwruok. En float achiel chulo, so we are good. Good maber. Makoro in koro iwacho ni bro rengo go chama mano mar ODM. An ja ODM piwa. Kenda se register kaka member. Asetenda my application, asechulo pesa midwaro, harito mana nomination date. Ero kamano ahinya. To Kindo? Yes. Ero kamano, adwoko ero kamano maduong' ahinya. Ambe chenro mara ne sawa. Aseketo chenro kabisa. Isechulo pesa, isechulo omenda. Ne pod apimoge. Apimoge mondo ang'e malong'o ni gin ji adi mana chako ng'wech. Koro an atero mara Monday. Ang'e malong'o ni an moko atieko, tang'e malong'o adhi e list no, tang'e malong'o an gi ji adi, takedo kodgi. Koro aseikora nagen. Makoro Kasipul pok yango ni ji adi ma bende biro bedo ka rengo koda otiko mano mar ODM. Iwinjo kanyo ka injinia wacho ni kar chung'or bura ma Ugunja gin ji madirom 4 kama. Wan be ang'e malong'o ni wanyalo bedo 5 kanyo nikech jowa moko nyicha osepusore odhi e party machielo ka gidwa ni mondo gidhi giler. To nikech weche moko nitie mane ruogore e wach party ka ni nitiere interest mowuok oko mang'eny mang'iyo ni mondo gidwa ni mondo gi control nomination madwaro mondo timre Kasipul ka. Koro mane omiyo jok moko nochechi ni seche moko inyalo kier gi oko, koro gin geringo chon. To han gi jaduong' Ogada gi jok mathin modong' to pod wantie iye ka. To although ni gima obiro kwayo maduong' en kaluwore gi siasa mosebedo Kasipul pok obedo maber ahinya. Omiyo nitie ji mang'eny sana ohinyore nikech wach siasa. Omiyo wakwayo kendo wadhi kwayo motegno kabisa ni jo oko miwa thuolo mathin mondo jo Kasipul oyier ng'atgi ma gidwaro mondo kwe obedi, nikech sani gima wadwaro kende en truth and reconciliation. Mangiso ni wadwaro mondo ji ong'e adieri ni siasa mosebedo katimore cha ok ber. To siasa modwaro mondo dhigo en ni mondo mi ji okware ng'uono mondo wadhi mbele mondo Kasipul odongre. To Kasipul ok nyal dongore kopono ni ng'ate mawuok oko biro siemo ne ji gima onego bed ni gitimo. Omiyo mano to wadhi bedo mager kabisa nikech baba ma wuon party nowacho malong'o ni odwaro ni mondo ji oriwre kanyakla achiel mondo ji okel kwe. Mane kamiye nying maber. To nying ok bibedo maber kopono ni gima ne timore chon cha ema chako dhi mbele kendo ni ji gore, nikech wan ka gi cases moko mane yudo ka ji oiki ma kata bed gi onge. Jok moko nitie mawuotho maum gi onge, jok moko be itgi onge. To gigo ok wadwar ni mondo ochak otimre kendo e Kasipul. Mane omiyo wachung' motegno ni party wa nyaka wager. Mane omiyo ko wach malong'o ni en party maduong'. Omenda miwinjo kidwarono en omenda moyiego nikech party maduong' nyaka bed of high value. Mano waseiko bank check mitero on Monday. Nikech wahero party 250 maber. Mana kamano to bende wang'eni 250 en mana iwacho ni jochung' jolar kombe mono machwe machuno. To kata kamano mine iwacho ni yudhe kanyakla kod jogik mantiere kod ang'ol to chulo nus mare. Yes. Gin gichulo mathin man. To wan jok kaka jok mosekoma, jok motegno e party nyaka ogola mano. Ero kamano ahinya. Koro mang'eny na kalenda ma bende IBC nochiwo. Lakini injinia kachako kodi kineno kalenda ma bende koro timelines ma IBC nochiwo koro kaka jalar kar chung'od bura mano ma Ugunja inene yo machal nade? Timelines anayiego nikech kaka jo Ugunja osebet more than a year without representation. Mano konego bed ni timre any constituency. Nikech mano bet ni wan higa achiel osebet kuonge mesa mar pogo mwandu, mesa mar teten jopiny, mesa moro amora onge. To timeline no bende en a challenge to our parties ineno nikech normally king'iyo nominations ma general election ido kan ngatie time ngatie mwanya ngatie
pengo moro kanyo ma ng'ato nyadhi party moro kata ng'ato nyadhi independent. Lakini this time round, because of the timelines, sani kidhi party nikech ichung party. Onge yo mar dhi independent nikech nyaka ibed partyless 90 days to elections. 90 days to say, one less than 90 days right now. Manyiso ni mani kama ka joka Kasipul wacho kani party nyaka bed serious. Kendo nyaka watim gima is fair to the electorate and fair to the candidates. Nikech ng'ato keto pesa kendo ng'ato campaign to ng'engi yuak ngi penyan ZB to makoro in popular nwange ni dhi yo ti di my certificate. Apa ni di man ke chango. Ndo ngi magaji. No, but a foreign party ngeno the next elections are 2 years around the corner. What team by elections like mini elections, then what the year 2027 in 2 years time. Gini debate party nyaka pimra til kabisa yero mudundo ni nikech gima the team on 27th November could nomination matimo in 3 weeks time did determine kaka party idine in 2027. Kora paron party anasa loso jo party madongo go party dwaro mondo gitim adiera maka jo piny dwaro. Kendo an gigeno maduong' kabisa ni party dhi timo gima dwarre kendo ng'ama jo piny dwaro ema party dhi mi certificate. Mondo ka party dhi election ma 2027 party obed strong nikech gidhi ng'iyo ai ugunja kaja ne watimo by election party notimo gima dwarre kendo ng'ama jo piny dwaro ema noyier. Kendo gidhi ng'iyo ai Kasipul kacha ne watimo by election party notimo gima dwaro kendo jo piny ema ne oyiero ng'ama gidwaro. Kamede matin en sani party nyaka bed very keen kendo jopiny olony opogore gi chon jopiny olony kendo jopiny pimo kendo jopiny neno kendo jopiny neno bade moko matemo oko mondo mi gi ng'at moko gidwa jopiny dwaro mondo wegi ka in Nyasaye nokonyi bi chopo kamo chop kanyo dhi mbele kuma intie we jopiny kendo oamua ng'ama gidwaro mane gima jopiny dwaro mane gima yuak mawinjo kuonde temo antie by elections nikech yuak mantiere bende mana kaka iwacho en yuak mago mag welo mago mag dundo od buche nikech nominations bende waseneno kaka itimo ahinya mano mar chama mano mar ODM nochuni chama mar ODM en chama mabende osedak kuom thuolo malach higa naneno ka chama mar ODM nohingo higa iwacho ni higni 20 chakre ne chama makamano ne chaki kata kamano Newton akini en geno mare nikech welo ema koro oganda ng'iya ahinya welo mano mar ODM e gwenge mago makaluo wang'ene chama maduong' en ga mano mar ODM akini welo makama korka kori inene ni negbeni taye yo machal nade nikech welo bende rapim mabende ng'iyo mago mag by elections mabende koro ng'iyo ne yiero maduong' mar higa mar 2027 kaka gibotime. Sani gima ketho chama marwa mar ODM chama kubwa en outsiders. Ido ka sani interest mag wabunge moko nitie Kasipul. Okero luongo nying ji to nitie mbunge moro ma Homabay County. Yes. Ma ng'iyo Kasipul no kendo wacho aneno ko ohero ndiko mang'eny kabisa e Facebook ka. No wuok odhi chung kendo dhi neto duogo gi report. To pok party omewa candidate. Jok mochung Kasipul teora ombedo mbunge to mana ko migi thuolo mar dhi campaign mondo giyombi wayud ng'at achiel machungi chamawa kora kono wabunge moko nitie mang'eyo Nairobi ka ne chikri gi yor buchi campaign dalau wed biro campaign dalawa nitie gi jomoromo campaign and wadhi manyo kuchwa wadhi wuoyo gi jowa serve interest mar constituency ni to ka in jatelo mantie chama mar ODM rit jok penyo mi candidate kae to chungi candidate ni we biro gi candidate ni asif imbe no yiere ka no yier ng'ama chielo marwa ne dhi timore free and fair kaka nene ke chamba neno ka odhi timore maber to mak mana ni ok wadhi yie gima dhi kelo chapni matin mbele ka en ni ka ng'ato wuok e dhood goduogo e dhoodwa no biro kono ni nitie ng'ate moro mong'eyo in that constituency kapo party omiwa that person kanyo to kawuondi ni dhi bedo kodwa maber kanyo wadwa ni kila ng'ato chung e dhoodgi kija Homabay bede constituency ni ma Homabay we biro Kasipul kija ka Bondo Kasipul bed ka Bondo Kasipul ni kija Rangwe bed ang'owa Rangwe nyaka ja party ma en japiny miwa candidate moromo kodgi then now all party members mose yiere od bura kuondegi koro nyalo biro campaign ne candidate gi but sani it is premature monda political leader owach ni nachungi ng'ato ing'eni sani ji ok dhi e nomination ne nitie gimoro ne rumors ka ni direct ticket ano semiya ane dhi miya ana idhi direct ticket otore gimi otore ground is not speaking the same language ground wacho ni give us peace let us elect who we want
mana wacho gi Kisumu kubwa. Koro ground dwaro mana ng'ama gitimo ng'owa, ng'ama gidwaro. The way mana wacho go Kindo wadhi chungo, wadhi larore kode party mar ODM. To one friendly, wadhi larore gi jok mobiro. So wadwaro that friendly match mondo wayud candidate. Ko Kindo yudo ticket mar ODM through nomination motim free and fair, to Kindo will carry our flag. Abro support. To Kindo bende koneno ka Newton Ogada oyombo nikech jopinyo gone kura, to Kindo will actually support me. Wadwaro ni all aspirants mantie ODM sani ne wase register ji adek. Kindo ero dhi bedo ng'at mar ang'wen. Apani ok wadhi chopo namba 5 kata 6. Ji ang'wen kata ji 5 gi magi jok mong'wenyore mowacho ni chama kubwa ema dhi piemgo. To chama kubwa ni ka ng'iye to election mar by election madhi timore sani ema dhi miyowa thuolo mar yiero mar 2027. Koro jo Kenya te ng'iyo ni jo Kasipul yier nang'o, jo Ogunjo yier nang'o. To moro mimako bad ng'ato nikech intiere gi pawa moro e malo kanyo, en to onge. And we are not going to accept. Wadhi dhi yiero ma uyanga gi dho joloka, to kendo yiero timore maber kabisa. Ma yiero mang'eny timore maber mogik e history mar Kenya. To kotimore marach, to waketho chama kubwa mar ODM. An jaloch, adhi locho to be inyaloya. So ayie both. To kotimore in a transparent way. Aparo ni mano mentality maber ma bende jolara kombe mopogore opogore nego bende dhi godo. Kik dhi mana ni an to koran ma dhi loyo. Nikech akene Okindo kapo nono ni wane weke ka preempt ni ng'ad waka tiyo example ni ng'ane kokawe to kata kokawe. Koro nikech welo ni emirito nominations emirito mar ng'iyo ni ng'adhi fwadho bandera mano mar party. To waseneno kaka grassroots elections osebede ka itimo. ODM ochako timo grassroots elections yiero mag gwenge e dwe mar 4 mano mar higani. Kaunti ma Homa Bay bende waseneno ywaruok makoni kod kocha mago mag grassroots elections kaka notim. In welo ni korka kori kaka jalar kom mano ma Kasipul inene machal nade? Aneno ni odhi bedo maber nikech mana kaka osiepa Newton Ogada osewacho, nitiere weche moko manothung'wa matek manomiyo ji parore ni to kare party no dhi bedo nang'o. Wach mane nisijui nosechiw direct ticket ni kik uthagru ni direct ticket ng'ato nitiere go. Koro kane waneno kane party no decide ni mondo omiwa notice ni momiwa timeline mar mondo mi jok madwaro ni mondo mi ochung oter application papers mage, to nwang'e malong'o ni kare ng'at mantie gi direct ticket bedo maonge. To nitiere gimoro ma nyaka to wawuoye kae ma seche moko ok ber kiluongo nying to nyaka to koro wawuoye ni jakom kane neno malong'o ni party osebedo maduong' mondo obede gi other leaders manyalo tene mondo mi oger party. Omiyo noketo national chairperson mar the party, oketo deputy party leaders mantiere, to jogi noketo ni mondo bed wang'e mondo ng'e malong'o ni chike mantie mag party nyalo dhi mbele kendo party nyalo tegi. To nitie gimoro matimore miyudo ka sani ok ne ka sani koro wan jochung' ma kaka majalo kaka Kasipul kaka wacho no nyalo bedo in fact mokwongo ne walo ji 10 jok mane dwaro mondo chung' gi party mar ODM. To nikech seche moko ineno ka party wan gi national chairperson mar the party mabe wuok Homa Bay, to wan nyaka gi other leaders kendo be chak wuok Homa Bay mag party. Kar mondo mi joge okaw thuolo makendgi mondo giriw jok mantie gi interest mar mondo mi oting bandera mar party piny, oketgi piny mondo onyisgi ni chama mar party ni wadwaro mondo tim ABCD. To ok gitimre nikech already gisekaw side ma gin giwuotho gi ng'at achiel ema giwacho. ODM to ngiso malongo ni they are neutral, and in fact they are going to exercise this nomination process in a very democratic and open manner. To gima timore ground iyudo malongo ni national chairperson osekaw ng'ate orengo kendo all the party organs mantiere including even the constituency party chairman embo wacho malongo ni koyudo ka any party leader party official moro amora within the constituency oluongo any aspirant moro nito mani igoli party magi giwacho kanye mano giwacho egwe poka winjo kata mne weche mago manyien weche timore Kasipul madongo magi koro magi mamiyo ji luoro wach party ni mane omineno kata ka jok moko nitiere kata mose thegore mowuok odhi kata mai party machielo, to ok wadwar ni mondo mi weche moko mag party mathindo ki omi ogo chuny ji ma ji nyalo ringe party. Koro wan wadwar ni mondo mi party obed united,
kendo party obed intact e yo motegno mondo mi koro ka chieng' moro 27th November biro for the by-election te iyudo ka koro party nitiere gi tekono mar chung' gi other parties mondo mi wawin. Osebedo stronghold kaka machalo kaka Homabay osebedo very stronghold mar the party mar ODM. To wadwa ni mondo mi osik kamano. Ok wadwa ni mondo wach moro ong'ikre. Omiyo an gi sani ang'e malong'o kaka nosemiwa thuolo ni mondo mi ji ochung', ang'e malong'o ni kata jogo ringo kamano to ang'e malong'o ni pod wadhi logi. Jaduong' Ogada adang'ise malong'o ni wan osiepe kode nikech gimoro laro onge, wan walaro ni mondo mi ni mondo mi wawuog jopiny omi mandate mar mondo mi dhi itinegi ka giwach malong'o ni mar in korit matin mana kaka 2017 kana chung, in fact nachako chung 2017 an asebedo e party ka mane kom Kasipul to kane weche noruogore mana one malong'o ni the late ni mondo mi omi mandate mondo mi odhi oti nachung ma mi support kendo 2022 kendo kane ochako chung ng'e malong'o ni nadhi yombe to ne giringo malo kuma gibiro ma giwacho party modhi omigi direct ticket achaka dhi magiene machaka support ma kedo ne ma in fact kata king'iyo statistics mar gine kaka election notivo 2022 iyudo malong'o ni Kasipul as a sub county as a constituency one of the 8 constituencies mantie Homabay ene mana yudo ombulu mang'eny moingo all the other constituencies within Homabay to nikech ne wuok oko ma kedo ne ma miye loch koro kado gik sani takni malong'o ni Jaduong' Ogada be pod adhi rita matin mondo amba chaka mondo en ong'e kaka oseringo kode en ong'e gima onya timo kode onya rita mago to wadhi loso bang'e kucho onya dhi mondo mi adhi atine jopiny nikech gima duong' ahinya gima ji nyaka ng'e ni kiwuothe e miere te mantiere e constituency to nyaka yude mier mantie nyithindo 2 kata nyithindo 3 ma onge kama jonyuol gi nyalo tero gi nikech gisetieko skul gin gi certificate kama inya ter gi onge maga seketo program ber kaka nyathi tebe jochung' mamoko ben manantiere ang'eni kisera ma kamano campaign bende ang'eni IBC nosocho ni chakruok mar campaign en chieng' tarik 8 mano mar dwe mar 10 ang'eni usebedo kutimo kata mana campaign na ataro mar chik donge wacho ni campaign bende osechako e gweng' mana wuoyo gi ji mana moso nikech IBC to wacho ni campaign chakruok mar campaign e gweng' chakore chieng' tarik 8 no gima IBC temo wacho en ng'en IBC ng'e election margi donge party lando nominations koro ma en campaign mar party IBC kochop tarik 8 nabet mar kom koro mano mar IBC sani itimo mar party nikech ok nyal dhi nomination kugi campaign nyaka ilos goganda nyaka ilos gi ji koro IBC kose announce wadhi loso mar gene idhi los koro margi mar kawo kom tinji ne ng'eni chieng' Jumapil mar juma mokalo jatend piny Kenya ne nitiere gwenge mago mag Siaya kaunti ma Siaya kanyo bende na gilando ni koro ODM gi UDA koro gisewinjore ni koro UDA koro dhi chungo ng'atgi koro chal ka gimen ne giloso mar mondo mi koro ODM gi UDA ochunga ng'at achiel en paro ma ineno ka ni kare koro nyalo bedo ni duoko kata mana kwan mag parties madhi chung oduoko kwan mar parties madhi chung piny tok ne en UDA kod ODM chung ng'at achiel en UDA ok chung ng'ato nikech giti kod ODM sani koro ODM madhi chungo ng'ato but parties moko to pod oyen chungo ng'ato but en gima ber nikech koro at least party within the interference mar the national government ok dhi nena ahinya en mar ng'ato kapo ni galteria motives to pod botima tima lakini en koro UDA ok dhi chungo ng'ato Ugunja but ODM dhi chungo ng'ato parties moko be chungo ng'ato independence bende dhi biro mopogore opogore nikech weche mopogore opogore momiyo gidwa chungo party ma gichungo everything else lakini ODM to adhi timo nominations awachni ji ang'wen onya kata bet ji ariyo nikech an sure nan kuno to onya bet ji ariyo kata ji adek nikech ing'e nitie jomokano card mar independent koro irisign party to pod idwa party koro ipimo wetha kaka chal ting'e nyalo bedo matek nikech mar mondo mi ng'ato chung ki en maonge party kaluwore koda kalenda mano mar IBC ma bende ne gichungo giwacho ni jachung' nego bed ni owe bedo jakanyo mano mar duond bura
wacho ni dweche adek motelo ni yiero. Mane tarik proga boro last week. Tudonga resign tamiyo ja party moro to pandi opando. Then na pimo party, then agolo adi independent agolo and asega resign. Koro ng'en tiyo kora e siasa. Koro kinyal ng'eyo kata joma chung' ODM go gin kad mar independent kata gionge. Nikech nane beni ng'ato gwetao e party Nyakorom Gajwang' nikech koro kapo nono ni nok igwetao to time frame nyalo bedo matin nikech koro yiero iwacho ni koro okayo e kind thuolo mar matin ne dweche 2 kama hakeni nene nade ogada. Iwinjo. Ana ja party, ana ja chama. Gima dhi timore kuna dhi romo go. Kidwa bedo ja chama, tibedo ja chama straightforward. Mongirore. Kidwa lead jou, ti lead by experience. Ok ichak ibed ng'ama oluor ma pod opando. Ne an koni gi kocha gi koni. ODM chalo gi IBC, en kama ji larore. Kendo en kama ji tedhi kong'e ni kanya en modhi yudo. Koro mian kaka ogada, ana yie gi chike te mag jo IBC, ano ka dhi cross. Koro aonge problem, kata okete mana ni donjo ka wuono to kiwuog kiny, I don't have problem. Ano kano kindo, ma pod rito ne ji adi modhi register. Ana ase register, ma ase chulo pesa, adhi e campaign. Ana, mogik, madwa ni mondo awachi, en ni gimondo ni mondo wager party obed osik en chama kubwa. Akwayo baba ni mondo jok moketo mabedo jotelo e chama mar ODM onon gi, mo piedhgi, mo chung gi. Kech wakia interest gi. Anapani interest mar ja politician onego bed interest mar jopiny kako dhi tiyo maber. To interview mitimo en ni jopiny ema dhi to yiero ng'atgi ma gifeel ni nyalo ritogi. Koro ana feel ni waket gik moko bed free and fair, wabed gi transparency, to chama kubwa mar ODM dhi bedo kasiko nyaka chieng'. To ka waketo mibadhi ni ng'ato nigi ng'ate moro modhi mako, taparo ni mane kama waketo godo chama. Mar ariyo, ng'ameneno ka pod dwa pondo, dwa cross, mano ng'ama oluro competition. Kose nyuol dichuo kogada, di competition mo. Kan tiye gimarach midhi romogo gi gimarach mondo ing'e ni kai romo. Ing'e ni Mheshimiwa Kindu Mosiepna ni, an ase supported 3 times. Ase gone ombulu didek, agone ombulu e ODM, agone ombulu e independent, ochako chung' onyisa nodego odhi kudwaro, ochako wene ng'ama chielo. The agreement, mano ne margi. Sani gima wadwaro ni an to kaka chung' ni Mheshimiwa Kindu, an ok adhi wene ng'ato. An adhi ni dhi yiera, kata ok dhi timo ang'owa, kata ok dhi yiera. Mane ma dhi ng'ego ni an gi kura di within our constituency. To ere kaka nyalo manage constituency wa in a better way. Koro chike mag IBC mar keto ni ng'ato cross no onego gered gi nyaka 2027 mondo kija chama tibed ja chama, kija independent ok otami bedo ja independent. The independent ni kuno Raila Amolo Odinga nomiwa direction maber kabisa in 1994 kano odhiye Ford Kenya to resign as a member of Kibera constituency to duogo gi chama ne Lang'ata constituency to duogo gi chama ne mochungo mochako doke od bura chakre chieng'no nyaka wuono osebedo ka en party leader. Kifil ni ODM ok berni we badhri gi independent dhi oko kacha register chama ni di chungi chama ni kaka iluongo no Ochieng' koso Ochieng' be kana odiye ODM to wuok e ODM to dhi register chama ne to bedo gi chama ne. Koro tinde onge kuma ochikore modhiye en chama ne. So ana feel ni mondo wabed gi multi partyism mane Jaramogi nokedo nego gi Raila gini gorengo gini en ni in gi ratiro mar bedo ja chama to bed gi ratiro mar wuok e chama michak chama ni to wane modhi dong' gi chama mar ODM ni kech an nachake 2006 kano wae referendum to an nabedo member mar party pok awuok signature na pok obedo anywhere na wuok e chama. So adhi bedo ja chama nyakenda pani an mbele ka wane modhi bedo leaders mag chama mar ODM. Koro an ok aringi be ok awuogi wadhi fight inside. To fight mwadhi by election ni dhi nyisowa ber mar chama mar ODM. Koro joma pod oluor gin gibedo oko kuno. To joma oridore ka wan mong'eyo ni wan romo wan wadhi e chama kanyo. To mana pod anuoyo ni king'e ni okija Kasipul ma wacho ji winji pondo gino winji bed kari to kija Kasipul wadwa fight ei kang'owa ei Kasipul kija Ndhiwa bed Ndhiwau kija Kanye bed ang'owa karu wejo Kasipul or fight their war in their constituency. Nche olungu bura Nairobi ka nolande Ramogi ka gi jok mano chung madhi manyo komen mane gerengo gi wuok te achaka dong' e chama ka kenda ne wawacho ni gima ok wadhi timo en ni da onge ng'ama dhi ringo gi rungu gi beti gi pala
beti gi pala gi rungu ok go ombulu. Gima go ombulu en kura ma jachama dhi gonwa, kata ma jo Kenya ma jo Kasipul dhi timo ang'owa dhi gonwa. Koro pod alando sani ni beti ncho rumo. Kasipul nyaka nochak kampen gi kwe, to kama siro ma jaduong' Okindo wacho ni iro ni chairman mar party mar constituency Kidede ma kor gweng' bende chung wacho ni wan gi jachama en kia ng'ane, while wan ji mang'eny e chama ka. Iro ka nyaka ng'ama oyiere polling station ni embe en chairman mar polling station, bose biro ni embe en gi jachama, ni in koro gi jachama. Oganda manochako bedo chama 206 kapok onyuol chairman moko mag jo polling station. Bopore ni ok nigi this time. Engineer keturu gunjo bed straight ni jo chama gin ji temo register under ODM, to ng'ama ok ja chama either oja UDA or samoro nodong' e PNU or samoro en owach dhogi e party gi, to party wadwa ni ka in kata mana chairman mar polling station, rit nyaka watim welo kaiti mak bad ng'ato ma jo chamo timo ang'owa oyiero. To kikelo differences like ne wantiere gi party primaries mane yiero ka nino ka aspirant number 1 negi joge moko moyiero, aspirant number 2 boke list Nairobi. An wuon natamora ni party adi manyo odhi kucho gidhi gi sero mbulu gibira wuok kodgi gidhi gi manyo mbulu ambe gi kwayo mbulu. Ng'ama gidhi gi yiero no ema dhi bedo my party leader, ema dhi bedo chairman na, ema dhi bedo secretary. To ka biro gi list na kaka ne list mar go kaka majiabo biro gi list ne, ng'ama chielo be gi list ne, kato list gi ng'ata chiel ma mare dhi okadho. Ng'ama mare okadho ni odong' gi minority because majority otimo ang'owa odong'. Wadwa ni chama omiwa thuolo mar jok ma larre grassroots kuno endo gidhi gi larre kendgi, to ka giseyierore to wakawo ng'at ma giyiero ne mondo watim ang'owa watigo same to by election. Ji te oromo bedo mbunge, ji te oromo bedo chama, wawe jopiny omiwa candidate, then we support. Erokamano ahinya nikitano ka sabede riyo record waka wadong' gi matine dakika 15 mar mondo mwatiek chenro makama. Ang'eno kindo in mabende ni chako wacho kisera magi iwacho ni dwaro mag chwalo dongruok mopogore mabende intiere godo. Sani utimo kisera mago mag welo, mago mag nominations. Akenen lokruok dongruok mane madiher chwalo Kasipul? Dongruok ma dagombi to mano be momiyo asebedo ka dwaro ni mondo mi omiya thuolo maber mondo mi atine jo Kasipul en ni kaluwore gi weche moko mag nweng'o miyudo ni thoth miere mang'eny onge nweng'o, to jogi nitiere gi sida kaluwore gi gima natimo mondo mi awach ni iyudo ka nyithindo kar mondo mi nyithindo dhi e skul otiek timetable monego bed ni bedo ma classes ga, to thuolo no onge nikech pesa onge ma kaka janyuol nyalo chulo school fees. Koro iyudo ka thothgi gibedo ot ma iyudo kata in a term mantie about 4 months nyathi obedo mana e school only for 1 month nikech ne jonyuol ne onge gine. Koro magi to kiyudo kaka ne government otimo maber ni nokel pesa mondo mi okony gweng' under the CDF, tiyudo ni malong'o ni koro jotelo moko mosebet kiyiero en ong'iyo ni osiepege kende monego bed ni miyo basari no mondo mi okonyre. Koro jonyuol mang'eny iyudo ka ginene konyruok bedo mathin kuomgi. Koro kana asetimo nonro mang'eny malong'o ni pesa michiwo ng'eny moromo thoth nyithindo mondo dhi e skul maonge sida moro amora monego bed. Koro mane ma seketo awach malong'o ni kar tiyo gi pesa jopiny ok onego bed ni ng'iyo ni ng'ane nogoni kura kata ng'ane ok ogoni kata ni ng'ane osiepni kata ng'ane osiepni. Onego pesa no onego bed ni dhi konyo jogo mochando monego bed ni bedo e skul. Koro an kaka naseketo aketo malong'o wacho ni onge nyathi especially jodei onge nyathi mabiro bedo e ot ni onge gi school fees nikech pesa no romo mondo chulne gi school fees te makata jonyuol ok ochulo kata nduru. Mar ariyo iyudo malong'o ni nyithindo okosetieko skul ok ne ka jonyuol timo matek ma ng'iew kata magine lo ni mondo mi opuonjgo nyathi nikech owacho malong'o ni we ous lope te mondo opuonjgo nyathi oyud certificate mondo chieng' moro achiel nyathino jak duogo kendo jak ng'iew ne lo, to ma ok nyal yudo nikech nyathi ok omak bade. Koro mane mose manyo yono makare mwadwa ni mondo mi wakonygo nyithindo mondo mi oyud. Koro ka ng'iyo ka iwacho ni manifesto ni otenore kod weche mag somo.
Magsomo ber in fact kendo mane gima duong' mokalo ni nyithindo nikech nyithindo jonyuol iyudo ka nyathi janyuol kata ma presa nyalo goyo piny kata nyalo tho nikech kong'iyo ni nyathi en ge ot ong'iyore go ot to nyathi ok odhi skul nikech onge nyalo gimoro ma nyalo timo onge koro mane monego bed ni jatelo koseyier to gino oketo okang' mamalo mondo nyithindo som to gima chaka dwani mondo confirm sani mana kaka jaduong' ogado osiepna kabisa to gima nitiere en ni wan ng'at ma jopiny oyie nomiyo certificate nomiyo ticket ni mondo mi odhi ochung' ne jokasipul an ayie abro support abro miel wedo mondo mi kasipul obed gi kwe ok wadwar ni sani mana kaka wacho ni gima timore kasipul sani to ok wadwar miyudo nyaka ni MP ma Kisumu Town West who is also a member of the Central Management Committee is a decision making organ mar the party ochako weche ma kasipul gigo ok wadwar nikech diere mane iiko ji ka onge bede gi idak ne gi wuo ji kane lal kasipul dak ne gi wuo masani ko gibiro ni mondo gi sani ok wadhi yie mondo mi ng'ato impose wa ng'ato mondo mi otel jokasipul nitie gi somo kendo gi riek kendo gi ng'eyo ng'al monego bed ni go wenge gi ok odinore jok ma wenge gi odinore nitiere wabro miyo kata magina sign languages moko ibiro nyisgi kaka onego bed ni gitimo mondo giyier jatelo manyalo tiyo nikech kasipul sani odok chien nikech telo mok ber wadhi kete okang' maber erokamano ahinya injinia kene gin mise mage miadiher ni ichwala kisebedo mbunge Apano adwa chal kod Okindo i wach mar somo. An achopo kuma antie nikech somo. An baba noto ka jahigni 4, mama ne jabedo. Koro ang'e gima somo en. Ta somo nikech ne konya, nan go sponsor moro mane konya to jogweng' be ne konya, wede be ne konya. Ko somo emo mi anya bet kani balos kod oganda YTV kanyisogi dwaro madwaro. To seche moko kan Ugunja kacha to iromo kod ji town hall kata ji 200 tipenyo jadi moyudo basari tido ka less than 30% matingo bari kata iwuoro to pesa mar basari ndi kanye ing'ano Ugunja special constituency nikech Ugunja wachako bet kaka constituency 2013 koro nyaka ne wabet constituency wasebet ko bunga achiel masani koro Nyasaye ncho konyo jo Ugunja bo bet kod waziri lakini wawacho ni waziri notiyo okatamra lakini tich do gipimo tija ng'ama chielo koro sani kwa dhi yiero manyien team anotigo cha mondo gibed aside mondo giwen team mabiro mondo opim waziri bandai notiyo lakini dong nyabe nitie japiny manyatiyo mohinge mondo mi jopiny pogruok mondo gipim ng'ato sembe rombo ipimo sembe nyawadgi koro jo Ugunja sani wacho waziri notiyo wang'e gik manotimo ng'at machielo bende obi mondo wane gimo nyal timo kadonjo wach mar somo no ing'eni gweng' nyathi kadhi day school nikech sani nyathi nyado sling max 200 iwi 500 to kin gi pesa to pod nyaido ne boarding masami nyathi ka mondo kinyi ka nyathi dhi school day school mano radio saga news no thagre mano won nyathi ma dhi school gitiende dhi day school en ng'ama thagre makata ko apply basari to negi nyathi ma dhi day school en nyathi ma thagre ko nyakwa gi nyithindo gite wanya konyo gi nade kata ko kichulo full skill fees lakini wamiye gima nyabeti equitable madris nyathi ka nyathi yudo gimoro wanego share gi skunde wawacho ka wase chulo mar kama nyithindo nitie kuonde ma unego share gi skunde tiwa ran koro parent chulo sling 200 per week kata 300 per week mondo bed magi nyalo timo to gigi nyatimre mana kwa believe kendo watimo gi koro wach ma skul na chungi motelo kabisa to bende ng'enyne king'iyo wach CDF wang'iyo government wang'iyo ngaf wang'iyo governor to wang'iyo MP. What about jogwa mawan go igweng' ma Nyasaye okonyo ma school okonyo ma gin professionals an Ugunja gima adwa loso education fund nikech CDF sani kwa neno bende kaka weche ne dhi bunge en gima inyalo gol lakini thagruok ma nyithindo lacking of school fees okudhi rumo en gima dhi bet kod kan nyaka chieng' koro jogwa man gi teko mopogore opogore kata matiyo i diaspora oko giwabed gi ma education fund obed revolving fund waket pesa kacha wakony nyithiwa samito nyathini kacha to wabet registration sign ke nyathini dhi bet under 18 years of age of most of the time wasai ni nyathini kacha Nyasaye okonye to beno dhi duoki gini to bet revolving fund en gima kata ka ZB we bet mbunge ten gima dhi konyo ganda nyaka chieng'
kendo gima constituency moko nyaka kopo kuomwa kwachake Ugunja. Koro Ugunja bet pioneer to wapuonjo colleagues wa kuonde mamoko to watime. To jaka skul modonjo to bina nya share kodwa idea ni mondo bende ka chake Ugunja to chake ka skul to wadhi na mbele kamano. Ere kamano ahinya. Hakendo gada in mise mage migeno chwalo Kasipul. Ng'eni jogo an misega ong'ere nasechako chon. Mbaka ma jogo mag skul gi. An nyithindo mana chako puonjo moko sani timo medicine in the US, which means ni school na chako wach school chon kapok oyiera bedo mbunge. As we speak, an gi nyithindo 5 manyodonjo university kama total orphan manosomo from my orphanage home modhi e skunda primary mochako dhi skunda secondary. So apani somo chako dage piny michope secondary kidhi university. Already sani antie gi nyithindo madhi sit mane miechgi nosepodho mana onge taya maliele in my constituency Kamukindo and Ukindo can confirm me that is the truth. So with Magsomo apparently I'm ahead of them. Gipango timo anasa timo, and I'm still going to do it because any process masadaye. Marareo asebedo ka chung ne health. Being ni health is devolved. To jomali go nakura tenya kabed mangima. So I've been standing in between. Asebedo ka timo free medical camp and I'm going to make sure newa dikete mondo bed mal. Han makela wacho ni mondo minister Duale, but we need to is not right. Nikech mano is a ministry. I'm supporting so much. Ido kasani, Sha Oma other hospitals because kunen tiyo subtendego. But okapar kamayo hospital Sha en gimonego timre. Onego makije kuoto Sha ode mbele mondo gamanose remit pesa ne. Mose chulo pesa. Oyudu kama onyalo de miti mangowa mithiedhe nikech nose chulo pesa. Ene kokwalo pesa. So asebedo ka chung e weche mag thieth in entire Mobay County, not even only Kasipul constituency. Atimoga medical camp every 2 months, 3 months, 1 month, depending kaka na yodo pesa moro matin. So which means ni weche mag thieth banda de chungi. Ntie kama ji weyo, nyithindo madhi school gi work from home. So yodo ka ntie ot mowuok e chwer ma ok nyal somo. Ot mowuok e ne onindo nyaka kech. Sharon, with that, asebedo ka chungi widows. I think asegero ute molo 6,000 ne mon liete in the entire Nyanza. In my constituency okadwa wacho nikech ging'eny, they can confirm. Mage counties magwa makaluo Homa Bay, counties nyaka Siaya, nyaka Busia, nyaka everywhere. I've been working. I've built more than 6,000. Even this week I'm going to build another one. Tongato nyalo penjo ni mage ni gero kaluore kod dwaro mar No, not political gain. Nikech kagero ot Siaya, tagero ot Migori, kuno kadhi chung, ano kada chung president. Which means tik manatimo based on humanity. Ni ng'ani nigi problem wanyalo konye based on kaka entiere go. Koro manifesto mara is very clear. Kidhi agriculture ane masepogo nyaka dhodumi mondo jowa obed gi yuto mopogore gi mar wang'iyo mar sirikal. Koro manifesto mara is very clear ni amount to support our people, not only my constituency, but kanyalo yudo thuolo kata mar kelo gik moko. Kidok e somo Sharon, nyocha kancha ship a container with books. Mondo make sure ni skunde wa obedo gi library magolo the US. Nyocha ni kancha kelo kod abi container with computers. I feel ni kabedo mjombe to abro bedo gi tich mayot e timo clearance report. Mondo make sure ni all our schools obedo gi solar panels mondo wa introduce education mar computers. Motamore manotamo serikal timocha. Anya time through well wishes because okanego my organization. Makoro ndito teto na chin manani somo hemomio. Somo emadwa ng'iyo welfare mar a widow in the community. Adwa ng'iyo welfare mar ng'ama tuo in the community. I've been doing and even have an hospital within the constituency. Kora feel ni manifesto mar ng'eny ma ok anyal tieko to mara medhi yiera ne en nadi chung ne jo Kasipul as their MP. Weche mag basari gi CDF gin allocation makara ja Ugunjo ng'eyo. Ninja gionge MP to pesa go ncha tema ng'owa ncha biro tija en oversight ne to be opog gi yo mowinjore. But an additional plan to make sure ni Kasipul obedo great. Ero kama na inyaka nemo kukom ote matin kasto walore chenro haneno ka dakika donga reyo mondo rom sario marukinyi ote nyako rom gajuang mana kinyalo mana ketina ote matin ote to ng'eny aneno ka nutimo campaign makare bende mbui nikech aneno ka joma biro na support ng'ane bende ng'eny gi manifesto magu ote kinyalo ketina achiel kachiel ote nyako rom gajuang Rosie aneno kanyo Lewis Woda wasi boda iwacho ni ipenjo welo ni ya begin gi yie kod geno gi IBC masani wacho ni ne chenro kintira wasi boda. Freddy Kosuru wacho ni Sharon amus ni jotelo mantiere studio to wacho na penji ni jotelo kaponi gilalo yiero mag nominations e party
bende pod gidhi siro party koso gidhi chung' kar kendgi, to mano donge nyalo ketho ombulu ma party machielo kok mar ODM oyudo loch. Mogik aparo ni nitiere jal macho ni penj na Jokasipul ni to kapo ni ODM ochiwo direct nomination ero kang' ma bende gidhi kawo ka gino obayo gi te. Aparo ni injinia Mwachaki ote madiher mar mondo mi duoki. Ote to ng'eny mago wa sample asamba. Aparo na waseduoko ka wachako twak en sani ng'ama dhi ipie mar ODM onge Kenya chung' kendi. The law ok allow that. Koro ng'at moro amora madhi ODM nyaka ng'en idhi kanyo isaamua i believe ODM idhi chung' kod ODM i believe no ODM dhi timo gima kare kendo kiyudo idhi support ng'ama oyudo koyudo yo makare kendo idhi chung' kod ODM. Koro onge option mar chung' kod party moro iginene mar Kasipul no banyano mnaduoko sani party oseyangre onge direct ticket mar Kasipul onge direct ticket ma Ugunja. Koro sani joma dhi register for ODM in ODM to stay katek to iwe thundi manya chopo. Ero kama na inya kukutino nochuna penye Jokasipul aparo ni achak kodi Newton wachoni penye Jokasipul ni to kaponi ODM uchiwo direct nomination ero kang' magidhi kawo ka gino bayo gite direct nomination onge wadhi nomination and I respect the party party duong' moinga asema gilotho dage asema gilotho maonge party onge mogik mabacha atinyiso jowa wegiwe luor ni direct ko bet direct ne anto ke chamo nya bet direct na lambe nya mia direct kanyo to koro gidhi wachengo wadhi ure yiero bwana. Ero kama na inya nitiere ote machielo ma bendi biro bedi kiketona mano mar Kennedy Wuor ma ote ne Okindo Majiwa. Wacho kanyo ni Morning Sharon penjo na wanyalo nene yamo kanyo. Morning Sharon penjo na Okindo Majiwa ni be entiere la rotiko mar ODM adier kose na chielo kuom jogo mose mi otiko gi party mamoko mok ODM nyiche onego oanvel party ne last week to ne oduogo iwang'ich penj lago ni be oikore mar dhi debe koso ong'uro bul ne jogoto aya Okindo mago propaganda da nyise ne mago propaganda ma ok dhi tiyo nikech gimomiyo ne pok adhi atwe pesa nikech no miyo nyaka tarik 8 yes nana onge tiende mondo mi ariki na yiene to gima ne tiere en ana ja ODM kendo kinda ka kosebedo gi ODM apani onge ng'a okia nikech achiel kuom kata mar jatelo maduong' ma Homa Bay County mama Gladys Atieno Nyasuna Wanga gine jogo mano oketa piny mowacho malongo ni no kano se chiw direct ticket ne mano senindo ni mondo mi wa support the party ma which of course I did nikech kada gino noneno ri chiek mane ogo kura koro wach mane sijui nonego bena unveil the party man party mane onyalo nyiso party mane onego bena unveil kechan mago propaganda ma gima ne tiere en malongo ni atwe pesa na on Monday kendo in fact man kaka gidwaro mondo ikon abro luongo jo romo gi TV mondo one chieng maketo mondo at least gi confirm kata adhi bedo gi road show maduong' Kasipul mondo mi wachaki to ang'eyo nikech ana seringo ang'eyo kama na gik tang'eyo kama chako go omiyo ang'eyo malongo ni Nyasaye dhi yie ma Kasipul wadhi bedo gi kwe maber adwa ni watek gi wachumo gik nikech bende hang'eni koro nominations tero sekayo nominations gi by elections en chieng' tarik 27 dwe mar 11 mano mar higani matine dweche 2 to bende yiero maduong' mano mar higa mar 2027 bende da winj pachu kotenre kod mano nikech nyaka sani jakom mar IBC mane Rastas Ethacon wacho ni chakre chieng' tarik 29 mano mar dwe mar 9 ma wantiere ni gibro chako lai mar ndikruok ne jolut ombulu manyien mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 parne new voter registration nochungi kaluwore kod tho mano mar jakom machon mar IBC mano Wafula Chebukati nyaka sani odhi duogo chakre chieng' tarik 29 gi time frames mwantiere godo nikech kaluwore gi Ethacon owacho ni nitiere new voters madirom 5.7 mane bende ndikore motelo ne yiero maduong' manyiso ni listi mana nwan gi voters 22.1 kibende 5.7 chiegni ji 27 mane bende luto mbulu e higa mar 2027 aparo ni injinia pachiko tende gi mano gi time frame modong' ni gi wachni mugi kwatieko aparo no registration mabiro ni will be very interesting nikech ang'o waseneno ka consciousness mar gine mar jomatindo osedhi mali siasa kendo middle class bende sani conscious gi odhi malo kecha
mang'eny nyocha jopiny kian ombulu milutono ema bro determine kaka idaki Kenya ka. Sani kaka ji winjo matek seche mokimiethgi kendo ka nyithindo thagre kendo Gen Z onge tich aparo ni ji dhi register mang'eny kendo turnout ma 2027 nyalo betie mamalo moingo ike mosebet gogo duto. Koro kanyo joma chung' e siasa te joma ng'iyo yiero ma 2027 nyaka bed very careful gimitimo kod joma dhi register manyien. Wachna mogik aloso kod jogunja wabiro iru kwa kura kendo an ageno ni udhi chung' koda. Ne wan kod MP mane iluongo ni intellectual pod anwaya wadwani mondo wa replace gi intellectual wadgi. Mogik wuon tawacho ne itend luo kaneno wachako chon. Joluo nene emokaw joma tegre joma somo kendo joma ng'e gima timo i bunge ma Nairobi. Lakini charomo kod former MP ma Turkana to wacho sani kidhi i bunge mar parliament ma Nairobi tido ka jaturkana mosomo matin mogik en ja degree others gin kod masters kod PhDs. To joluo ang'o manotimo matinde kendo uyiera akian wash akian ang'ono ko nyaka jaluo onagi nyaka dogi managi en nyaka water joma ngwich maliw mabende kago mbaka kod joma chiel tiwacho ni jogunja bende okelo rwadgi ok water ng'ama boro bet ka en no chal ng'ama koro koji kendo wuotho dhi tok ji makuma dhiye kumowokie ji kia kumodhiye ji kia nyaka wabed nagi machon cha ma original. Erokamano ne engineer kwatiko gada. Ana yie gi gimoro amora mosewach ka mar jo IBC ka gidhi timo registration mag okapengi en gima lamo ne Kenya no bed gi free and fair elections kech wasebedo ni waparo ni yiero mosetimore le muchwer ji dhi e maandamano nikech ja IBC maduong' ne pok obedo jaratiro according to joma ne pingo ka an to according to joma noyudo ka gin to ne feel negative maber but yiero manotimo maber mogik ne en yiero mar Kibaki tielo ne mokwongo macha was the only election non timore free and fair. Alamo Nyasaye ni 2027 ochale gi yiero mokwongo mane en mar 202 mane ji otimo yiero kendo nwa yiero ng'ato mano oyier gi jopiny. Jo IBC e wang' jo Kenya gin maginyalo kelo lokruok ne piny owacho marwa kaluwore gi yiero jotelo mabecho mokalo e ombulu. Mogik en ni weche mag jaluo mane yiero kata jatelo mar piny onego bed ng'ama nitiere gi background ng'ama non kochakore piny mochopo ng'ama nigi some integrity ma inyalo wach ni ng'ane to ka wang'iye to onge mibadhi mosemiene e weche mag omenda kata e weche mamoko nikech mane ng'ama jatelo onego tim ang'owa onego yier. To yiero masani anyalo pingo kawacho ni ji mang'eny yiero nikech pesa ma gibiro godo to jok ma imiyo pesa be ok ong'eyo ni pesa ni oa kanye tibiro miyego nyaka tich adi. To wadwaro development, wadwaro ni mondo ji understand ni ng'ama yiero nyalo chung' ne oganda kata en gi pesa kata onge gi pesa. Majiwa. Yeah. Ananya wach malongo ni Kasipul not Kasipul but Kenya mangima ng'iyo malongo kaka jo IBC they conduct the 27th election mar this by election. Kech ma ema ji mang'eny ng'iyo ni kupo no roche ni nitie kama giyiengore to onyalo miyo kata ma 2027 election ok dhi bedo maber. Koro mano koro wawena gi wach maduogi Kasipul ni Kasipul osebedo gi tungni kendo Kasipul pok obedo gi kwe. Omiyo awuoyo gi jo Kasipul ka ng'iso gi malongo ni wang' ni o yiero mar ng'at monego bed ni bedo gi jatelo nitiere lwetgi. Gine ma giwuogo oko kik ng'ato nindi ni ok dhi go kura. Ng'ato wuogi mondo dhi go kura odhi go ne ng'awer. To kendo wachako wach malongo ni wan kaka jochung' jok ma midhi wal gi wach mar ticket gi mosetwe pesa ka ODM wadhi bedo piny mwawinjre ni onge ng'at moro amora mabiro wuok oko ni biro interfere with the normal process mar nomination madhi timore Kasipul. To kendo kawacho mogik ma asiro wadwa Newton ni chon kane iyiero ng'ato nyaka bede ng'at moro ma at least ji siemo ni machaka ng'ane to kendo kido osebedo maber
tok nya yier ng'at ma seche moko kata ka dala onge go oto onge go onge gi onge go mago jogi mano ko yie mago ne tiere mano irocho piny mano Danilo kendo majonya korongo jang jalar kar chung od bura makasipul nwantiere kanyo gi ndia Fred ZB Owino mano jalar kom od bura mane kar chung od bura ma Ugunja kanyakla kod Newton Ogada mabende jalar kom kar chung od bura mano makasipul nyakorongo jang sa no chiko tok sa ariyo mar okinyi kanyo bende makilwe giko mar twak marwa parni kapo nono ni do chunga ki in parni kombeto thotho kiny makawuono na twak mana koten record ikrok ne yiero madundo nantiere ka gi jolar kombe ariyo adek mago makasipul kanyakla kod kar chung od bura ma Ugunja parni yiero madundo hibago chento ripre kod abiriyo mano mar dwe mar 11 mano mar igani IBC bendo yango ni joge ma bende dwaro chung ke gin independent parni kopogre gi kom jumbe wantiere gi MCAs gi kom baringo mano mar Senate ichwalo nembo ranyisi mari chien tarik 17 mano mar dwe mabende wantiere ni bende IBC biro chapo nyinge ndalo 14 motelo ne welo mago ne jogo ma bende chungi chama chakruok mar campaign kaluore kod IBC chien tarik 8 dwe mar 10 mano mar higani giko campaign en chien tarik 24 mano mar dwe mar 11 mar higani motelo ne yiero mabende biro bede ketimo chien tarik 27 mar dwe mar 11 hikruok mako ni kod kocha osbedo kadhi nyime he gwenge mopogore opogore we amake gi kanyo nyakorom ga juanga mabiro bang ma en chenro mano mar ngejo thumbewa mabende itayo kod Solomon Atito okiny makawuono nyakorom ga juanga jathum mabende obiro bedo konono kendo ng'inonde en jathum mong'ere kaka Wanga Jacolando oritur masani nyinga Sharon Ng'ao